oyawre, wantiere piny maliet sama jomodak ka gito giwacho ni giseng'iyo go welo kaka wan gi ni to piny chandowa mar atari. Kata kamano wantiere Travelers Beach Hotel Mombasa, kuma bende wadhi nyime gi chenro marwa ka wang'iyo chiemo mopogore opogore mawuok e nam chumbi. Kawuono okete mbele kendie chef. Yes. Wacho ni kawuono nitiere kaka wadwa chamo gimiluongo ni oysters. Ne jomoko wasunge kamendie, jomong'iyo kode giwacho ni chiemo manyadhi. Yes. Chiemo manyadhi kabisa. Yes. Wan kaka welo wadwa mana teme, lakini idwa puonjowa kaka ilose mokwongo donge. Kamano. To kapok wachako inyalo mana udore ni nga. Nyinga iluonga ni George Odero Otieno. An jatedo mang'ula. Adanya kach tudi buoro. Kawuono wadwa tedo kite. Iluongo gi ni oysters. Yes. Wacho ni kite. Nikech king'iyo gi kama ng'ato chalo mana ni gin kite wanyalo goyi kodgi kaka wang'e bakidi. Wanyalo goyi kodgi kendo en chiemo man gi historia makende. Ok ng'ata nyalo yude kumigole. Kendo en gima kidhi e dho nam to okikwanya ni okinyal yude kaka iparono. Koro nitie jomong'eye, jolupo mong'eye, jolupo ema yude. Nitiere kuonde modhi omoke. Ineno kama odhi omoke. Koro kaka komoko nitiwe mani en kidi. Nikech ambe kaka ng'iye. Ng'iye kaka ng'ama odhi e dho nam tiyudo ka en gimoro momuka kamoro. Koro nitie areas miyude korol ma pi dok piny to pi duogo. Pi dok piny to pi duogo. Mage kumiyude. Koro en inyalo chame numu. Kata kidi ni chamo ka numu. Inyalo chame numu. En ga gi buombe ariyo. Koro buombe achiel ielo, iwito oko, to buombe achiel ema dong' koting'o. Gima nitie iye no emichamo ka numu. Ema ntiere dhood chunye no emichamo. Ng'ato bi penje ni tang'o mi acham kidi ni. Ma koro kidi ni nutrients ma kidi ni nigo ni malo molo kata ng'amo chamo rech owuon. Kichamo achiel en tie nyaka go omega 3. Omega 3 yudore iye. Moro ma wamanya kene amoge ni ka. Monyo tablet 28. Koro ka wadek ma 12. E namba. E namba 12. Namba 12. Mano ko kichamo the whole dose. Yes. Maber. Teri kindi marom nade? Mano donge mana kaka imedo kata dichiel no te. Nyaka yud ndhadhu mantiere iye gi nutrients mantiere iye. Koro iwacho ni en ok tede to bende inyalo tede. Bende inyalo tede. Lakini mitne en chame manumu. En kata kidhi lupo ka kecho bari kono tidhi ma mbele ielo tichiemo chiemo. Bora ni gi lemon to tichiemo chiemo. To kitede titime nade? Ma kitede iele tiloso ne sauce moro matin tema kori wang'e go e oven. Yes, mana wang'e e oven. Ok inyal kete kendo ni bule. Yes. Kibule to bro elore mo opukre oko. Yes. Koro en gimi wang'a e oven kamano mos to yawre. But iwacho ni mitne en chame manumu. Kako numu ni. Chame numu. Chame numu. Yeah. Mane mitne. Kawuono idwa keta timo mapok. Kata kamano wacho gane tedo gi chiemo ka. Koro kakiele ok en gima tek ahinya. En gima nyaki tendrigo matin. Ibiro nwang'o ka entie gi chiembe mwadwaro no iye kae. Yes. Mane morwa kendo mane gima wamanyo. Kinde duto. Koro ma en biye ndim. Ma koro biye ndim. Chamo ka poi. Tiywayo ka poi. Kendo machielo. Koro kiyudo komoko iduoke konchiel. Ndibedgi koro mama oseyawe magi koro onge ma koro wiye ma koro onge tich ma koro gina kite kamano ma koro kite onge gini dichi koro ka giromo 12 1 2 3 4 5 6 7 8 wadhi mbele en kidi matije tek ahinya nikech mitne nyaka wamany mitne no be Naka kaya chalo. Igi opogore. Kendo mae berne. Mae berne. Yes.
mkate moja tena. Wacha nigidhi 12. 12. Dase en achiel. Dong 2. Mago chapadi hanya temane ya mogik. Nyadhi 100 moro ka. Temrigo. Dong achiel kende. Majael koro dwa temrego. Mayot. Mano. Rwaka iye ka ni tielo wi lake. Ma kiko dhi gi chiemo. Ba. Ayude. Siane kako chalo. Manen. Moko king'iyo to pong'. Nyithindo lure gi kaka nyithindo bopogore. Jomoko ng'wenyo kuon mopogore gi jowadgi. Bas koro waseyaw gi te wantiere gi oysters gi. Tije ok tek, en isave a chilled plate, plate mang'ich mana gi kite. Baraf emipange. Koro en ipange i baraf. Wacho ni tije ok tek. Tije ok tek. Koro lemon michamego walosoga kama. Mano lemon michamego. Lemon achiel ni apano oromo ichame nyaka tung. Ibione mana matin. Mana matin. En ok odwa kia ni chumbi ang'o en gi chumbi ne owuon. Koro magi to kicham. Mago mana makwe. Makete machil. Sami chame no onego bed machil. Loso ne salad. Loso kar bedo. Ko bed no link kende. All this slide ka yudo support. Yeah. Mailo ni baraf moregi. Baraf moregi. Mamake maber. Koro tije ok tek, en tije yot kabisa. Liet nyalo negi kaoni. Gwenge ukoni sani omedore, liet omedore kabisa. Sani koka omoro ji. Koro wan ka restaurant ni en kama oyaw. Godiochieng' jomodak ka, jomoa oko nyalo experience. Jomoa oko to morgi. Jomoa oko ma onge gi package mar chiemo restaurant kucha. Koro gibiro oko kone. Yes, koro mae. Chato sawa, chukui motai. Kwacho ni barafu nokete mobedo mano koro chill. Koro ma chiemo mosechiek. Mago kore prawns go. Oysters. Kama no ikore koro odong mana chame. Koro chame kapod ong'ich kamano. Ni chame kapod ong'ich kamano, kapok pi owewa. Idwa teme inyiswa ne kaki chame. Mondo inyiswa ne to itime nade. Beto ber, uneno mamit. Yes.
Idwa nan mat tang na monde. Wachamo kodi. Ibe kaw mari. Ibe kaw mari. Adhi nyisi kaka itimo gini. Aha. Lemon. Be. Matin mang'eny pod chalre. Haya, fork iko hapa. Omigolego, okaywae gi dhoga. Igole mo. Koro kiko moki. Ikwongi chwera matin gi owuog e skal ma entiere no. Bas koro kidwaro apilo matin, nyalo ndongo na apilo matin. Bas, koro kiko chand chunyi. Koro en chiemb chuny. Haya. Mae koro kumikete ga ni koro nyalieta nyaka lim. Nyasaye matineno. Erokamano. Koro ni mari. Okay, wateme. Mit? Injake kwa simu wanyengele? Ichama, entie gi ring'o. Okobuog kata ng'ato. Okobuog kata ng'ato. Okorach? Mano iluongo ni fresh oysters. Para no okorach, aluor. You live by the sea, you eat from the sea. You eat from the sea. Yeah. Para and fresh oysters. Yo temo, nyalo temo. Gimangi akia taste marito. To korach en gimanya chamo, to gimanya chamo do gimbe inyalo chamo. Erokamano. Erokamano ahinya George kuom tang'ono kaka ma koro ma ok otedi ma oika fresh oysters. Inya mana miyo wachni mogik ka watieko. Koro kuom joma pok obilo gik moa e dho nam chumbi, warwakou Travelers Beach Hotel and Spa. Giwaloso maber kabisa mana kaka dwarore, kendo okinyal manyo gimoro machielo kata manyo kumoro machielo manyalo dhi dake kaponi biro e dho nam chumbi. Warwako uduto. Erokamano ahinya George kanyakla kod Travelers Beach Hotel. Kuom rwako e jikondu, iwacho ni jikond seafood kuma bende uloso chiemo mopogore opogore mowuok e nama. Liet kende ema dwanegi, kata kamano koseket ni chiemo mamit kamendie dong manen mage moko kuom gik mokelo kendie. Nyako odiochieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo nyinga Jailieta.